thidhia mag kuonde dak ma bende gintiere. Keni be nitiere rach moro amora mar bedo gi thidhia e alwora? Rach manyo wawinjo kuom jopiny, to an aparo ni jopiny mokelo rachno ne gin giwegi. Nyoge wacho ni ndalo koth thidhia pong' to dok chando gi e udi. Joma thidhia chando e udi gin jomodhi modonjo e lowo mane ok mekgi. Kisungu wacho ni nature can be very stubborn to revenge. Nitie kaka ka ibukori ikedo gi thidhia mipuro ma thidhia odhi opong' ma koro pi ma ok nyal donjo, obiro ng'ogo pigno oko. To sama ong'ogo pigno oko to in migedo machiegni gi thidhia, in emibiro chulo nengono. Emomiyo joma ywak ni thidhia ka thidhia opong' to dog chando gi e udi, gine ni gin ema gidonjo e lowo mar thidhia, gidhi gimayo thidhia lope. Nyo giwuoyo kuom weche mag thuonde. Thuonde ok nyal wuok e thidhia ni biro chando ng'ato e dala kowene kama onego dagie. Thuol ka ok ochandruok gi thidhia motia mach makoro wang' thidhia kama nyo odake gi kwe, to ok onyal biro e dalani mondo chandi momak kata gwendi. Mano timore nyaka gi ogwang' gi le mamoko. Omiyo jopiny nyaka ng'e ni ka warito thidhia ma wadak mabor kod thidhia, to ok wanabed gi chandruok manyo awinjo ka jopiny temo wacho, nikech beyo mag thidhia oloyo rach manyo jopiny wacho. Aneno ka Junior Steve daktari penjo ni apenji. Aneno ma ok Junior Steve wacho ni nine jatende jopuonj jatend kata na principal ne machon. Aneno Eric Ogola to wacho ni thidhia